ariyo to no nego bed achiel mondo wadwa Karoli gino demonstrate ni nitie goodwill mwadhi ga ng'owa mbele. Koro do you mean ni ji 11 ka ema dhi kawo face mar Kenya but kakori wuoye cabinet mobedo named iduogo kele parliament. Jodalawa Kenya ka wan gi arms of government, wan gi the executive, wan gi the legislature, kuma parliament nitie, kuma wadwa nitie National Assembly madhi timo vetting. Wachikuru itwa samo watimo gik moko duto e parliament to jopiny mane wadhi represent to wachang'o. Wawe uru president owe wach mar niya gimoro iluongo ji e State House kata kumi luongo gie kose luongi to gibiro to gikelo. We achieve an example. Owadwa Karoli ni neno the finance bill makoro nya ukalo kendo no kale mapiyo piyo kata koko timore oko makati nego nyithindo titima ng'owa ikale. Finance bill inu neno kitimo kata debate. Ana neno ka PS ma treasury ni debate ok nyal defend gik ma the finance manentie the finance bill on TV on public. Achaka neno ko luong ja KRA ok nyal defend gik mipenje kare finance bill no akanya. Whose document was it? Ana wacho niya Kenya ka an independent state walos gigwa koluwore gi jo Kenya gi gik ma jo Kenya dwaro ka wan leaders wang'e kaka wadwa solve gi kata watimo wa avoid gik ma jo moko miyo koa kamoro to wabiro timo nikech ok inyal nyisa ni document no koa kamoro nikech why ang'o miyo PS ma treasury could not explain